En wach ma lit ahinya kendo wakwayo Nyasaye mondo oket chunygi kamokwe ka bende miyo wuoro no hocho makende wito nyithindo 4 dichiel. Ok en gima yot. Duol mochung' ne no kako bila tiyo thur ka IPOA koro chako nonro mare wi kaka ne magina mawachore ni mar obila nyonego nyako moro e kar dak ma Huruma Nairobi. Cheryl Adhiambo ne magino goyo e yor both nogoye chieng' ngeso gotieno seche mane obila rik pedho jonjore alworano. Kokalo boke mochwe kogono gi jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku Mwangi. Nonro no geto dayo dhojo neno kendo kawo gigo mabiro konyo e timo nonro mar masirano. Nek ma Cheryl Adhiambo nyoro kelo ng'anyo mar tipo ka jodak ma Huruma ne sundo obila ma itudo kod bayo magina aoya ino mondo mi omaki. Ring nyathi ma nyako bende ne some kategori ma KMTC e higa mokwongo ibiro timne bero kiny mar yango kaka nyocha owito ngimane.